Yala Kotieno e Kasipul constituency ka walimo jadak e Yala Kotieno mondo wagoyego mbaka matin kaluwore gi dongruok ma osedhi mbele e Kasipul e bwo jatendwa mane wagone kura ka wahero Ong'ondo Were. Mose jopiny ka wachako. Jopiny amosu nokwe uru. An Mackinnon Aweno ayudo welo mobiro ng'eyo kaka thurwa chalo Yala ka, kendo wabiro pimo kodgi wach kuma waseaye gi kama wantiere gi kuma waneno kwachiko. Joluo nowacho ni mondo ing'e gima kiny, ikawo gima nyoro gi gima kawuono iriwo, to yot mondo koro ing'e ni kiny ang'o mantie. Erokamano Mr. Mackinnon. Gima duong' momiyo walimi kaka kawuono en kaluwore gi weche mosebedo katimore e chien ka. Mokwongo in kaka jago kura ma Kasipul constituency, nonro marwa mwasetimo wacho ni isebedo achiel kuom jogo ero ma osebedo kochung' kod mheshimiwa matiyo Ong'ondo Were chakre nodonje e siasa ma Kasipul e higano ero mar 2013 kanochung' gi party no ero mar Tip manodong' go nyaka koduogo 2017 makoro no odhigo otiko no ero mar ODM. Isebedo achiel kuom jodak ma Yala mochung' gi mijumbe kendo osebedo kamanyone kura. To sani kaluwore gi kaka wawinjo weather ringo, winjruok malong'o onge kindi gi mijumbe. Ang'o ma dibed ni oketho winjruok machalo kama mosebedo higni mang'eny? Erokamano kuom penjo maberno. Mijumbe gima oketho winjruokwa kode, achiel, ok ohero mondo wachne adier matimore e ground. Mjumbe dwaro ni wachne gima onge ni nitie, to gima nitiere be kata ok okonyo jopiny to dwaro ni lande nyaka sama ok onego lande. An kaka Mackinnon asebedo gi pogruok malach ahinya gi mijumbe katero dwach jothurwa nikech pile kodwa wuoyo gi jothurwa nyaka ogona simu kendo penja gima neno e gweng'. Koro chuna ga seche moko ni nyaka abende akaw time na mondo anyisego gima jothurwa wacho. Weche na go seche moko ahero ketogi kaka gin, to chal ka gima en kaka jasiasa odwaro ni aketgi mopogore kaka gin. Mae kama osekelo pogruok e kindwa kode kabisa ahinya ahinya. In kaka jadak ma Yala, dongruok mage ma mheshimiwa Ong'ondo Were osekelo e gweng'u ka? Dongruok ma jawachi ni mheshimiwa osekelo e gweng'wa ka nikech kanodhi to nosingo ni somo dhi bet e yo makare, ma kendo strategy manokelo mar keto pesa mar somo e lwet dhoudi ka dhoudi ne en gima ber. To ne kata kober kamano to nokete e lwet joma ok ong'eyo gimomiyo nokete kamano, nikech en e lwet joma ka ok in komiti member mar CDF kata bursary to ok inyal yudo konyruok kanyo. Ging'eyo nyaka joma nogochone jatelo gi joma ne ok ogochone. Ging'eyo joma pingo jatelo gi joma ok pinge. Kipingo in ok miyi kata form ni ok dwar. To ok apar ni mano koro gimomiyo nochako gino dhi bedo kaka nomiyo ochake. Koro achiel adwa nawach ni kuom weche mag somo manokelo maber, jomokete gwenge ni mondo okonye chopo lek mare no tiyo gi gino e mar sando jopiny. Mheshimiwa nosingo ndara, anyalo wacho ni e thurwa ka nitiere kuonde ma ne richo chon to gibeyo. Nikech kata sani aneno ka yo ma owuok Oyombe Kuoyo en yo ma otem lose kendo ole maram. Mano aseneno. To mar adek e weche mag pi, nikech jopiny nyaka bed gi pi. Pi onge Yala. Pi onge Yala kabisa kabisa kabisa. To wanyalo neno ka mjumbe temo mondo oket pi e gweng'gi ma gin neighbors wa, to wan to ok odewowa kaka jo Yala. Mago be onde wasewuoye. Kodhi e weche mag stima, stima en gima jopiny tinde odich go kendo konyo japiny e yore mang'eny. Stima ni mana e Yala junction, to kosetemo mondo otere e Yala bilo pok ong'iyo kaka onyalo soye e gwenge, omiyo ok anyal wacho ni stima osedhiye maber. Gima anyalo wacho manyalo miye credit ni anyalo neno ka yore moko odhi maber gi nyinge. Un kaka jodak ma Yala, be useyudo thuolo modhi wuoyo gi mijumbe munyise ni nisingonwa ma gi ma to pok itimonwa nyaka sani e mako tam mari mar 2?
Mjumbe wa ma watiyo miluongo ni Ong'ondo Were en ng'ama kaka otiyo sani opogore kaka nodonjo ka adier miwacho, nikech inyalo bedo gi wach gi mjumbe midhi ka mjumbe mitiek kata seche 5 ka ok owuo kodi, kitieko timiyi Sh100 ni fare kendo kiny ichako iduogo ibedo 4 hours samoro ochako oketo ni uriedi imiyi 100 ni fare kod ya kune part mane e Kasipul ok ing'e ni itiyo gi fare ma oa kuno nyaka dalane gi pesa adi, en miyo ji 100. Koro seche moko inyalo jok, an personally asedhi ga ire mang'eny kendo jogo manena kadhi nyalo paro nadhi manyo iya, but gima asebedo katimo en dhi mondo anyise ywak ma jowa nigo mayude mondo ipimne tek. Chon kanochako tich to ne inyalo gone simu mayude, an personally Ong'ondo ne gona simu kata sa 6 otieno kopenja kaka johala dhi. Tinde anyalo go simu mandik message to ok odwoke, mano ang'eyo. Koro wasetemo kaka johala kabisa mondo wanyise chandruok ma wan go, to thothne dwoko momiyowa en ni Blastus Owino Onyango thiro yala. Ma be asenyise ma chieng' moro nanyise nyaka ni Blastus Owino Onyango en ng'ama onge gimoro em dalane, owe sando joyala community kotiyo gi nying ng'ama Nyasaye nomiyo mwandu kendo nyithinde te ni loka onge chandruok ma en go ma jopiny neno. Pok wafaulu. Blaston en ng'ato, en ng'a yala ka? Blaston en jayala, en osebedo kochung' mang'eny, ochung' MCA to ok dhine maber, ochung' MCA to ok dhine maber. To adier mane nitiere ni nitiere ndalo mane kanowuoyo gi joyala to joyala nyaka chik kumochikono. Magi wachno wan mana wagolo kuome kaka jo youth nikech ben waneno ka samoro ne okonywa ahinya. Awinjo kiwacho ni ai Kasipul ka mondo mi iyud basari nyaka bed ni isiro mijumbe nero matiyo Ong'ondo Were. In gi nyithindo madhi sikul, basari isebedo kiyudo kaka jal mosebedo kochung' kode koso ok iyudgi? An kaka Makinon, an nyathina maduong' nie klas 8. To basari committee ni be abede machiegni. Though ne wan wabedo gOng'ondo chakre chon, to joma ne onge ndalo mane wadwaro ne lochno, thothne ema nie basari committee no. To an nyaka nabed kanyo asebedo kang'iyo anyuolawa machung' negi mondo oyude, ma nyaka sani nochuna ni nyathi moro asedak go, seche moko atuono nyaka nyathi madak go mondo ami joma ochando e gweng'wa kanyo. To wang'ni na afilo form mamiyogo nyathi kich moro nadak go iluongo ni Catherine Michelle. Catherine Michelle ni ne min gi oyudo accident, wuon gi be noyudo accident, koro nodak gi jaoda ma nyamin mamagi. Ma kata sani kipenje ni min gi en ng'a, to ong'eyo mana jaodna ni min gi. Wach mana penjo, kidwa ng'e ni adier Ong'ondo Were ng'ama ok support, ok mi basari, kendo ang'eyo ni jo Kasipul gin joma tek. An ka koro ang'ama support for long ema bedo ni napenjo gi yala mwa differ kode, nomiyo ma nyathina check, not even form, check mosendiki nobedo withdrawn momi ng'ama chielo. Mae nyisa ni jothurwa ma jo Kasipul and yala as a whole, joma ok go kura nOng'ondo kendo joma opinge ni matek, to Nyasaye wang'eyo ni biro konyowa. Ndalo moko mokalo chien kane waneno kane ibolo audio mane record kane owuoyo kod Mheshimiwa Ong'ondo Were e grup nero mar siasa ma iluongo ni Kokech Development Forum. E audio ni ne wawinjo ka Mheshimiwa dhao ni gimomiyo iwacho wach laboratory ni pesa mochamno ok onego bed ni engineer mano owin the contract bedo blamed. Wach laboratory ma yala ni nobedo nade to adieri mane mantiere iye? Adwa nanyis jopiny ni gi hera masehero go Mheshimiwa Ong'ondo, audio ma giwinjono mano to mana mobiro bang'e, nikech ne nitie odiochieng' ma mjumbe nogochona mopenja gimomiyo awacho wach dom mayala, to ang'eyo ng'ama nochamo dom. Nakwaye ng'uono e simu makone ni kawacho mondikore marach ting'uonna. Ne ok ang'eyo ni kane adhi agoro sare kama noluonge jopiny kendo noluongo Gladys Wanga kaka wendo mondo launch chiwo check, ne ok ang'eyo ni kare wachni nosebedo marach ne mano an ng'ama nosepangne kaka nonego go. Ma adwa nawach ne jopiny ni an gi joneno modhuro
mano neno na kata Roma ka koro ibigola kama bete kama jotelo nitie kendo jatela mana gone kura obete ka ng'ato twe wang'e to penja ni an Makinon taduoke ni an Makinon to penja ni bang'e taduoke ni ok anyal ng'eyo ng'ama otwe wang'e. Mano singona ni gidhi dwara ka wach norumo. Gino noa kanyo ma wadgi were owuon miluongo ni Dalmas mago joka Nea. Kendo aparo ni bedo ni an okew kachien emomiyo natony chieng'no. Dinabed ng'ato nono dinatho nikech ng'ano ne dhi bedo e joma ok jogi. An nadhi abedo e joma ong'eya mong'e ni an nyathi nyamin gi. Natony kanyo ka polise ema nokonya. Naneno be ni kaka osiepna ok onego adhi record statement on mheshimiwa. Nakawo thuolona madhi dala maneno ni ber mondo agochne mondo ang'e ni tang'o mane timo nikech samoro ne security otimo gima en ne ok ong'eyo. But little did I know ni mheshimiwa nong'eyo gima timorena nikech no confirm koluonga dalane kama be security ma dalane koro nodwa goyae ma dalane kanyo ma jopiny noneno ka oluora idwa ni thala jomoko dhira mondo abed piny maya simba. I was seriously frustrated ka Charles Ong'ondo. Mokona ni kakwa ng'uono to ok onyal wena ng'uono no adhi akwa ng'uono e Facebook kama nandike. Natimo ng'uono kaka ng'ama oluore momiya kom dalane kanyo makwa ng'uono kendo adwa nawach ne jopiny ni gimomiyo nawuok e dala Ong'ondo nawuok ka nandiko n'Ong'ondo Nyasaye Wuoro, Ong'ondo Nyasaye Wuowi, Ong'ondo Nyasaye Roho Maler. Mago nandiko e Facebook kochuni koso ka naneno dalili man ni dalano mondo nayud thuolo mayom mondo awuog achop dalano. Nandiko wechego mosomo moyiego ni ber. Kadok dala to chako gona simu. Akawo chir tema chaka dok dala ne odwara gi chiega. Naparo ni kaka osiepna onyalo dhi kwaya kata ng'uono to gima naromo go kuno ne en somo ne chiega kendo nyiso chiega ni nyathi manyicho wadak go mane dhi mi chek oma chek nikech awuoyo marach e wall. Kanyo be natemo kwaye ng'uono mondo kik opanis nyathi nikech an to ne ok owinjo kendo nawuok dalane ka wawere ni an ng'uono ok anyal kwayo nyathina be ok nyal yudo chek. Koro naweyo kamano. Kodhi mbele kamano kendo to aneno ka jowa pod wuoyo e wach mar Diala Dormitory e wall mar Kukech. Asta comment ni contractor tiketho nyinge Kayiem. Wachno kendo nochako chwanye. Ok ang'eyo ni joma blog ne Ong'ondo nyise ga weche nang'o takia ni bende okawo thuolo mar somo e Facebook gi WhatsApp moloyo timo ne jopiny gik manomiyo yiere. Ong'ondo nogona simu kugwen kapod an e pien masimbe manochiewa. Noneno ka ndiko kendo rekod no mana mako audio no nyiso kama onyisa ni onego adhi ka DCI adhi andik dhoga. Nitiere kama onyisa ni onego maka gi polis. Kaka jayala mohero yala kendo mohere nadwaro mondo ang'e adier magocho ne contractor nikech en jagweng'wa ka manoyie okawo simba manyise ni omera adwaro mondo iwach adier gima notimore yala. Nowacho kendo kaka nowuoyo namiyo jopiny mondo winji. Aparo ni koro en tich jopiny manowinjo mondo compare ni kaminyisa ni nochiw 1.5 million to the so said Geoffrey Opala, Geoffrey Lock, to gi kama koro Geoffrey wuoye mheshimiwa kaka ng'ama oversight pesa mar jopiny onego bed ni samwa wuoyene no onego bed ni osekawo okang' mondo ong'e gima timore. To nyaka sani anyalo wacho ni ong'eyo gima timore koro anyalo specify ni ong'e gima timore nikech an owuon manoneno awuo marach pok okelo jo DCI dalana. It's now 1 week. Pok omaka. It's now 1 week. Lock pok ogochone. It's now 1 week. And after sending the audio ne jopiny mondo winji pok ogochona and is now very quiet except ni joge ma blog ne kaka David Owino gini ma records gi onego ket ne relevant authority mondo ng'e ni gibuogo ngimana kendo gikona ni kamoro amora ma giyuda to wang'ni ok natony. E same audio no aoro kama cameraman
mar Ong'ondo Were Kelly nyisa ni nyicho konya to koro were koda. Adwa ni jopiny mariek mong'eyo kama piny nitiere sani openja ni Kelly nokonya kanye to ni tima nade to natima ang'o tang'o momiyo kochako konya kendo. Koro mago weche ma onego jopiny ong'e mondo kik wadogi e loch mar agoko nikech ma Kenya kama kata Mjumbe himself wacho ne Ruto gik ma ok otim maber to riembo gache koa dala kachien nyaka Nairobi modhi e parliament moduogo rom gi jopiny ka onge lisasi mosieme. Koro the same should also be here at the village level. Ok onego ketwa e gima kata en ok timne. Omiyo ka obiro tamor wach ne adwaro ni mondo chop ne jopiny kabisa. Abende ong'eya nikech ong'e siasa magoyo kendo ong'e kaka chalo. I will not keep quiet. Ka ok otimo wach moro mabiro miya fwenyo ni I am secured to wach ni nyalo chopo kata ne rais. Ok obi chopo mana ka kende. Onyalo chopo e media makoro piny tenene mondo ne jatelo moritowa.